Jodak ma Mombasa ogolo paro mopogore wi Senet Thicho oko Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny. Joja oko gi mathoth. Kalure gi wach miwacho ni mar thicho oko jalup ker, an anyalo wacho ni od bura mamalo gi Senet notimo kare kalure gi chik. Nikech kalure gi chikwa, kinde no nitie duration momigi ma nyaka gitime tijni. To ne waneno ka jalup ker ne nitie nyaka daka mogik. Mana man gima nobuogo wan kochopo daka makoro onego bed ni en bende dhi penje penjo, to kelo wiye no tuo. To kalure gi hali manye Kenya nitie, nodwa wang'e adiera gik matimre ne jo Kenya. Omiyo ana support gima ne jo buda mamalo gi jo Senet timo. Gi nyinga iluonga ni Paul Tocho. Chenro no kalure gi kaka nye waluwe nye gitayo yo maber. Nikech king'iyo gikanye gin 11 to maricho nye gigolo oko. Mabeyo bende nye giketo kando. Koro mano automatically ng'isi ni gino nye otimre e yo makare, fairly in short. Mokwongo adwoko erokamano ne TV Ramogi kod Radio Ramogi kech gisebedo joma beyo kendo gisemiyo luo dongruok. Mokwongo kapok achako loso anyalo timo mos ne jowa manoyudo tabu sango kod chula mangima nikech aneno ka pi oturowa. An kaka ja siasa matene ma Mombasa mano nyaka wachi kech atimo negi mos. Mar ariyo Bwana George, anyalo wacho ni bunge nyiche naneno ka 281 gi 44. To nyoro na aneno ka 54 nyotelo ga 13. Anyalo paro ni chik oluwo wang'e kaka nyiche nopangi. Gima nyalo nyiso ker, ka ero ker kendo ka luoro ker, ni ker mondo koro bed soba. Mana kaka nyicho neno ka GNC nyicho terowa matek.